machiegni janeno Malolwe TV en kinde makare kendo maber ahinya waromo e chenro mar Daka Chana. Maendi en chenro nendo mabende koro waloso ni mondo mi wawinjie weche go magwa mag dak to pile. Wan kaendi ga gi Bishop Nerea Mbeo mabende neno ka koro sani wan kode ka roko lao kaendi ka wuono lao mo Saidi marmaro manyiso duong mano koro lao ngama chiwo luor ne ji to be mi luor mane kaka edwa ni mondo me joma mine masani koro stipo kama ne nitie ni rwakore kamano to ne kore kani indingo thonga gi nyiero moro ma kaka ji konyre onge tinde pinyo biro tineno ka nyaka mere ing'eni tigi moro ma iluongo ni kijuku mon tiyo kode ober to mon osani tiyo kode be marach. Kijuku ngo ndi kijuku machon to ndi kijuku masani ma eno biure en pumbi ma ka ng'ato rwake tiyo na bisidi picha bisidi koro sinde samoro kete ma ojongo thuno nyaka ng'ut ng'ato ka iwe ni ng'ato dwa dhodho thunde koro aken mago tinde gini kijuku aken magi kijuku aken nango koro mano to edigi manjana no kamoro mtoka abro wachi chieng machielo miyo mna maduong ka kijuku moro ma koro ronge titi makoro ne en koro bet mane e gari onge gi thuolo kata mar mondo bibede ka jubet to ka ng'iyo miyo ja to ka miyo masani koro otegno nyaka beni ka ngi joge to ngi joma dongo to ijuka ngo mna malicha ahinya ni makoro kata ka kibede ti yonge ti ngama duo okay gam yueyo odhungu ne to thonga gi nyiero mapani be makata kapo no mono nyiero ni to nyelo kata chuti gi gang'e chutho kijukuno kawuono ng'enya na dhawo gi nyithindo manyiri pile ang'o miketo ne thundi agogi ka gimidwa dhodho thundi okay kata kijuku maber ang'a timi thuno be thuno bende akeka kiketo gi anto gima paro ni timatima gimolongo bora tu ni okolwaro pedhore ka itliech mano hate speech mano hate speech but jogo tiyo kode ahinya en kijuku ma paro ni oduong be molo kata mna thuno no daktari moro njo puonjowa ni ojuku masani mamon keto ma owinjo dhodho go thunde no ni kelo tuo mar kansa kechorwa njima koro ogionge koro kelo tuo koro kelo tuo mar kansa thuno chieng moro bodoso gi mine weche makamago to idhi nade adhi maber ni wacho ni dhi iko moro gwenge magongo kagan nyadhi iko gongo kagan mane yo Homabay Homabay nge wach jogongo dhi maber akacha ber koth no chwe gi komo to jikomo kamora mar sana ka piny jikomo mang'eny ko prose chwe maber jikomo but ng'eno chwe dichiel to jodo jipuodho tinde onge koth kaka ni koth chwe ni mach kod chiri kod opon tinde en sama ubiro ne mi kikri kode to ipuro ka nge wang kono ge wang moyie bende timre maber erokamano machiegni ahinya e chenro mar Daka Chana. Adwani mondo kono chaka Daka Chana adwani mondo Nerea yiena mondo mi walem ne piny kue mar piny mangima aneno e tipo moko ka gimoro timre matek ma odwa hinyo chunya nyathi moro ma nyathi Ukraine jaigni 8 kama nya joringo gi min mare gi nyithindgi moko mondo gidonjo Poland nikech sani koro lwenyo tuk korgi Russia gogi koro giringo gidonje piny malibamba kaka wantangwa waringo donjo Uganda kata Tanzania koro kiewe boda kacha to missile moro go to luar kuom nyathini to min gi nyithindo moko to ng'ado dhi Poland en to dong koni koro kayo tere hospital koni nyathino tho paro ni miyo chande kama odhi dungi nego mama no kata bed ne okinege gi bunde ongima to chala ng'amotho nyoro ne nyithindo madhi 13 otho mose gogi bom I mean tanka bom maduong ma yecho ute madongo inego go nyithindo na isando minegi nao igolo ji e miech gi nango sani koro ji malo 600,000 mose ng'ado moa Ukraine of the Poland
ni president mar Russia do mondo mi piny Ukraine obedo odongo kaka ne gintie chon USSR machon. Ni gima duong' ni ahinya kanyo mondo piny oduogo oriw kendo bed Russia. Piny manigi president ne mutimo yiero margi giwegi, gitimo gigi gin giwegi, ne gisewere kodu, ilaro kodgi. It's a senseless war. Woni king'iye maber gima koro konyo kata Russia onge kata di kata chia to gima koro giketho ne pincha Russia oingo di para en bath Russia to koro nowuok owere gi Russia koro Russia do mondo mi ochako dogo orewre kendo kodgi. I wonder ni to kara president mar Russia Putin ni en paro nang'o, but moso ka nyithindo koro tho kamano, ka mine tho, jiringo we miechgi, iketho piny jomoko, imoko gigi magisethagre ma igini mang'eny ka giloso. Nikech Ukraine nowuok e Russia in 1991 ka koro Soviet Union ne rumo, the former Soviet Union. Pinje kaka Belarus, Ukraine, Bulgaria, pinje man kanyo go Czech Republic, Latvia, Estonia, mago te ne gin pinje man loso USSR. Ne giwere gi Russia. Koro Russia tiyo gi teku mare gi mbi mare mar mondo mi koro osand jogi. Sani endi en odiochieng' mar 7 en juma achiel nyaka ne jogi chak lweny kod jogi. Koro ginego nyaka civilians. Iba bomb nyaka estate kama ji odake. Koro giwere mondo mi koro ging'i military installations mondo gigo koro gigo nyaka kama ji odake kata ngibukni koro iba mrutu kata mna Umoja kata Donholm kata mna Rwanda. Kama ji odake magidhi giponde kanyo be idwa nego gie. Karamelo mondo piny oduogo bed Russia ni idwa telo ne jomage ka jogi tinego te. So aparo ni the world should stand with the Ukraine. Walemnegi Nyasaye bro chung kodgi maber. To timbe mag kwinyo machal kamagi eki mag chwero remo mag nek, ichwero remb ji for no reason. Pincha kuno kwinyo Russia, piny no onge gi Russia gi wach moro amora, gin sani koro giwacho ni githo kendgi ma joma chuo te nyong'adni ok wuogi e pinyno. Osemigi bunde makata in askari kata in askari kata in jalweny kata in jalweny to koro i-fight mondo ikony piny. Ji tho ka iwich to pile. Gima jogi thone nikech gi defend their own country. Gima gikoso ne ng'ato kata ng'ato magikawo aparo ni this world ka wantie gi rogue people kaka president mar Russia onego bed ni nitie kaka itimogi nikech Macha is a government most democratically elected gi jo-Ukraine. Gin gi gimiluongo ni their sovereignty. Joka nitiere gimiluongo ni international boundaries and international boundaries maggi. Ma nitie international law mawacho ni kik mondo mi idhi kwiny ng'ato kaka wan kata wadhi kwiny jo-Uganda ne wang'ado kiewo wadhi kwinyogi. Magi te Russia noketo oko. Koro ka nyiso ina ng'omi utimo kamano koro giketo ni odwa golo nuclear. Nobuogo ji ning'e ni koro nuclear ma koro abu muocho. Lapeni to kagori muocho nuclear. Muocho nuclear. Nuclear ni kati bene un mubo thote ki nuclear ting'e it's a bad weapon. Nuclear ni gima rachne rema ka pono goye kata marache kanyo to wate kwa yue kae. Nyarogno mari fail, adundu mari fail, gimora mora. Everybody dies. Anything is breathing and living. Kwa hiyo wachindo kuru samangani dogo nuclear ni ento bro donga koro ngima. But mago threats manono kabisa. En gima rach. Gima litna en sandrof makoro joka nitiere godo. Dukni te olor kaka gi chiemo onge koro pinje moko tero supplies chiemo ang'o lakini ok rom nikech kwe onge. Donga woro ga ni nitiere riwruok mar pinje maka gimoro rach e pinje to United Nations Security Council no bet monjo Russia ni kik mondo tim gimo timo no odagi winjo. NATO Transatlantic Treaty Organization mano endo mabedo chung' ne America gi pinje mamoko mag riwre godo ma dhi piero gi moro be osekwere mano kod European Union no kwere moting'o pinje 27 odagi. Koro gima koro timre sani ndeke mag Russia te onge kama gifuye piny mangima. Noselor ne gi space ma Europe ok ginyal fly. Sani do gitne gi sanctions mang'eny ma gimoro amora mag nyaka koro banks mag mantiere oko osebedo frozen te. Gimora amora mar Russia sani koro okti. Koro nyaka Russia bende koro chako ng'anyo gi president gi. Nito ang'o miwasandre kama endi nikech chako lweny maonge tiende. It is very wrong. Omiyo anto lamona gi kwayo mara nitie gi jo-Ukraine. Taparo ni ICC neno gima timre. These are crimes against humanity. Nego joma innocent ma onge gi defense.
it's a war crime and crime against humanity. To mind it should be investigated mondo mi chieng moro kata kok sani to chieng mo Putin nyaka chieng mo dwok penjogi. Remo molo piny go nyaka chieng moro dwoki. Remo maonge ketho. Maonge ketho. Nyaka nyithindo mar young magini gol gering gari nyama gi timbre be gikia. Inego gi nango. All in the name of wanting to take another country. Jo gade ka omeke to gi pinyi to gedwa bede pinyi no kibe chuno gi. Omiyo much respect to the president mar Ukraine Zelensky is a chung motegna ahinya, stand strong, fight for your people. Na wacho ni oko beringo ibro nege pinyi no. Keche mano pinyi. Jorache ko to biu nege pinyi no to ko beringo no be kamoro no we joge. Obro tho gi joge go te karacha dwaro kama. Koro miyo wakiti lemo ok en kinde maber ahinya jolemo odonjie mondo ji kaka Putin gino bede gi lokruok e chunygi. Wachake nerea nago mondo wacho mondo wae chunygi keche olet na kaneno gik matimre sani. Let ndi giketho nyaka dak mane joko dak achana pare ya joma dak achana matimo ng'ato ringo gi nyathi to e korio dak achana rumo baba wisi ji chuote ni ok wuoge piny chuote ose mi bunde kun ng'eni kama dhako ringo dhi cha ok kata chieng' duogo ir chuo ko chiegi odhi gi nyithinde ma nyithindi nitie ka gichiemo nitie what is happening you don't know koro dong ni Nyasaye iketho social lives mag ji their peace, their God-given rights to life. To president Marashan, begini no kongo pare mukete mupare munyono ne piny maber. Gini je chien. Macha weri godo, macha ngama wiyo bachini. Koro miyo wachaka ne weche mag daka chana ka wuono. Alana mondang'e ne pinje mag mosebiro kae ndi achiel kachiel wachak godo nerea. Morning Bishop. Mato kore no nyisi ni morning sani hawa. An Kevin Omundi awuok e piny mar Asumbi, nyathi kich. An gi kwayo mondo ilamna. An gi min ot mane waromo godo. Higa 2019 to ne akawe gi nyathi ma jaiga 3. Asebedo ka achulo ne school fees, but min gi to osebedo mana ka keta gi lweny. Ting'o na nyaka pala. Kendo nyisa ni onyalo ng'iewna ji mondo mi onega to an awuon aonge kode gi wach mora mora. Ma en Kevin Omundi wuok e gwenge mag Asumbi. Kendo dhako machal gi Putin marach. Madwa koni mago te jo-Russia ne chup. Kendo dhako machal gi Putin marach ma en jalweny. Oting'o nyaka pala. Odwa ni mondo otiek go bwana ni. To ng'ani to kawe gi nyathi to tero nyathi e skul. Kendo chulo ne fee. To wacho ni boge wach mora mora ge nyako ni. To nyako ni okete gi lweny. Nyako ni odhi Russia. Kata kapok odhi Russia. To nyako ni dwa wuogo. Nikech ka kamano to wuoyi ni mbek oyie timo gimoro amora. Koro nyako ni okete lwete ka biro negi. Ebiro negi nikech ng'eni tie chuo moko mane chuo dhing en tie. Mano be nyalo miyo dhako yud nafas. Or dhako ni nigi welo ma oko. Koro chuore ni okete kanyo mar ero kamano. Or dhako ni nigi jachien malilo wang'e. Ok ang'eyo wuoyi ni ok owacho ni tisa mokwaye ng'uono nikech ka ng'ato nigi jachien malilo wang'e to ka pache oseduogo to kwa ng'uono. Ang'o mane atimo ni? To ka nyako ni ok kwaye ga ng'uono, nyiso ni nyako ni nigi chandruok moro, nitie gima sande, nitie gima ni kuome. Nyani. Nyako no nikech ere haja iting' ne ng'ama dichuo, chuori monyuomi, moyudi gi nyathi to nyathi nyaka skul mochulo ni fee. Iting' ne pala. En ang'o? Mano jaodi tingeno kawe 2019 masani ndiko kwa maber gi nigi madhi 3 to higa 3 ni kende sichako tingo ne ji pale dala kata isiteko tingo ne dichuo pala ka kamano no ka nyako ni chot no we ng'ato to mane no miyo ng'ano riembe nikech nyaka mano mol mowuok e dala gi ok nyalo tingo ng'ato pala within 3 years ok nyal ok yot podero poto kanyo ok ting kore paro ni ang'o ma di konyo go bwana nikech bwana ni dwaro moyo monyalo konyo go wajapa ne bende ohero chiege ni kata tingo ohero makana dhi ng'iyo ne wajambazi wacho ni bo nyiewo ne nyaka ji manga monge nyaka nyiewo ji ng'eni gik moko kedho nyako ni kiwinjo gi timbe ne ochalo nyako majende ki oja maundu
Mana gimi wacho no samone ne lwedo jomoko maricho. Koro bwana ko yudo ko ng'iyo ne okawo ng'ama chal nade. Nikech kose kwacho kunja ndi moko makadha kwacho kwacho ni dhoge to nyakitang. Dhako ng'eni dhako wacho wa gige mapiyo piyo malich kendo samo pa mani ngire wuok e chunye adier mana wuok e chunye to ojal wenyo already jibo nyalo nyioni tibe samo ting'o ni nyaka pala dongo dhi nego ng'ani gima sami medo wuoyo no chuny moro wacho na ni nyaka be ni ng'ano kawo nyathi ma nyako ne kokia nikech aselemo na je Illuminati mang'eny gine joma ting'o pala go gine joma kona biro oro ni jinegi tini oken kende pala cha gi chama chune na lemo ni nyako moro muting'o pala to wacho ni gimomiyo ting'o pala no ore to mission mano ore poko tieko to no ore mondo neg min monyuole koro chunje ka wuoyo kuome no bigi no kele oda kolokri janeko koro kaketo lweta lemo ne to gigo chako wuoyo to koni to in idwa golo wakan nade to nyako ni nyowa oro mo mi tich munju tito poko tieko tape ni tich mane ni pala mano ting'o no wan mano mi mondo dhi otiek go mama gi mondo wayud remo otimnwa misango to karido ne gi to gikona to in midwa mayo wanyako ni to nyako ni kane wakao to nyuolnwa ga e buo pi ten modhodhonwa nyithindwa go mwatimo go misango gi remo kata sami wuoyo kodwa ni podwa ori buo pi odhodho nyithinde ko bro duogo ingene gika wuoyo dhoge to en onge kare ineno koro ka dichuogne wacho ni to nona ne mama ni ja Illuminati mama ni dwa timo kode misango maka okotang to mama timo kode misango dir kata jok mi wacho ni bior ne mondo nege ka chunje mag piny ruodhu mudho mawuok e bonam ka mama ni biro oro bro nege kumano da mondo nyisi nyithindwa makendo non nyako to moloyo kija painting eni koro kaka dwano ne onge to ko wari upongi ro to kata leki nyalo leko gima biro mbele nyara moro yande dichuo moro ma jamoko kabisa dwaro ma jalemo ma padiri ma bishop to penjo bishop no ni tango mi an makore dware ndalo ni duto dakinchi nyombi na winjo karo malero hura iri koro nyathi ma nyako okanyali yieni abiro mi report nyathi ma nyako chodonje lamo to kagi gutien the first day mar lamo ne Nyasaye gweo kode ikelo ni thuol maduong' mong'amo dhoge kang' to oneno kodhi donji thuol to chike nyinge Yesu Kristo kutieko to ng'ato wacho ne ite ni mane jal mane dwari cha en thuol okawi to dhi muonyi bishop ni thuol nowadays we have those people one gi bishops mang'eny to gin bishop the name mar bishop mantie but ok en bishop utiyo gi chunje mag piru dhu mudho ka koro ka ng'atini chiege wacho ne ni biro chwe gi pala chwe adier chwe adier kiji mang'ato nyisi kamano to en gima koro samoro timo gadien we odhi nego ng'ani to ok mag mokwongo nego nitie motimo go misango ne jochiende ka kapo ni en gini en mar Illuminati ok kapo awacho ni experience man go kiwinjo lugani mago jo Illuminati already ng'ado ne bura kamano ang'ado ne bura nikech gina se wacho mang'eny yana se lemo ne jimba tanda wo ma wacho mana wechegi koro nyalo bet ni Kevin Woda Sumbini odak gi ja Illuminati to kia koro Nyasaye ema ne dwano ng'e gima en go nikech this is ma ok normal ma ok gima kawaida ma ok gima yani ok en gima nyaka akia kaka nyalo wache koro gini en gima opogore matin kate chayo mana dichuo okitingne pala to kikone ni biro rewa jambasi itiyo rewa jambasi ng'eyo gi pesa gi yudo kanye koso mana momi nyako ni wiyo kuti nyako ni wiyo kokony nikech kada ni wiye konye to okawe gi nyathi ma ok nyathi ng'ani to ng'ano yitingo gimora mora okata for everything ne nyathini nyaka mama ni par didi kuro nyisi ni mama ni ok en dhano nitiere moko mowarado go mokelnwa kaka dhano kama to ok en dhano en chuny marach muoge piny ruodho mudho cha koro bwana otim nang'o koro bwana ni mondo omany Nyasaye to komanyo Nyasaye ma Nyasaye to dhi loko chuny nyakoni mora lemo ne kayole ka en no kawe to dhi piny ruodho mudho to min gi bani en ka koro min gi puonjo dhi skul to kweny kobiro to rie tiende ne kom to jiemo miyo oda wetene gi nyithinde gi min gi ger molokra min koro
chieng mano luonga mondo adhiana min gi kiano en ang'o min gi weni en gi nyathine cha muting'o tere sekondari karo tero chunje koro sama nadhi lemo ne to jochiende ka wacho kaka ne gitimo nyathi manyakoni koro sama ne chunje kosego koko ne en lweny mok yot ne wagone prop ata gora kod gi gilam kelo dhok ta kone nyingi Yesu ka kelo dhok ta kone nyingi Yesu to sama ne giko sedhi to nyako chodu ka chikore ni mama nimerudi koro min gi penj ne in kure koko chako lero ne min koka mi bendo kan menya thi skul ne an poka dhi skul anane koria moka omiya tich mar golo iye mon mamako iye to watimo go misango kase golo to wadwa chucho gi wanego gi pala to rembgi no watimo go misango koro an naonge to mana te skul ni macha ne body na to chuny mane tiyo ok an naonge an koryamo wadak ge pi to duge koryamo now gik makama gi ngeny mak mana karo malero mi e kenyalo fwenyogi ineno koro kama kuri kilo koro kendo koro tek ya molo mage te mando koro ngeni koro akiani ana bi otamo makodho gik mawinjo go njuka gigo ding biya nikech I mean it's so crazy nyiri masani ji yudogi jodo kende wachwang'yo I think so to kende wawachi ni gik mineno wagolo mang'eny gi nyithindo machuo nitie to tin majority magigi ng'eny kumbi gini nyithindo mang'eny chuo nitie yes to tin girls schools gigi mang'eny ng'eny seriously nyiri gi yot tiyo godo akia koro miyo Kevin nyalo bet ni gik makamagi nyalo bet ni mana chiel kuomgi nyalo bet ni nyako ni ndi bende en nyako mana mawang'e ok maonge discipline en discipline noko donge e chik maber nyalo bet ni en ng'am nyathi kich manodonga siaure be bende nyalo Kevin ni kich mangoga to nyako to yudo nyako kendo to hero to kendo gi nyathi ko wacho ni en ng'ama kich to eno ka gini ndi be korote gima ko nyiso ni grade kidi nyako ni sama ko ich mano boko lero no nikech hapo ni ngapo koma ko timuni gik machal kamagi kinerea ma en danger to an be da er monda kone Kevin ni koponi ma nyinge mutiyo go no ko winjo tigi nyinge ne nyako jakoro dhi ng'e isegola oko onge wach kada koro ng'e to koro dongo winjo puonjo pinyo winje jomo winjo ma asumi go bro wacho ne koro ng'e nyako mane kaya asumbi kanyo no en gima kama en gima nyalo bedo ni samoro en itiyo kode gi chunje magpiny ruodho mudho bendo kiare ma samoro en nyako mabega matiyo godo onge en ng'ama wang'e okolo kudho kata or en ng'ama no seneko chon kata ng'e ni nitie nyithindo ma neko kata ka githindo to ginego jowadgi koro chunchu chiene ni an mani nega chuori ni nyakinegi and that is why nyiso chuori no bro kelo ne wajambasi chalo ng'ame ichiene in another way koro Kevin wacho ni koro eno many Nyasaye kose nyako ni endi ma podok nyayudo Nyasaye sani Kevin emo many Nyasaye to luongo Nyasaye to donjo kuom nyako ni to koro kapo ni en wach ma Nyasaye nyaka ng'ano many nikech gima mar nyaka lamie dongo be onyalo loso gi jonyuol nyako ni be kin ne nyathini ring makel wach ku osetemo to tame osetemo jonyuol moko be fake ma dok mana ne nyithindgi makata timo marach nyathini karenza ni kapono kelni wachi nanjo timo marach dongi ngeni nyaka onge dogne eka ngi bunyi ngeni gima kono itimo gimoko be aro keningi na pogora adi straight to the point nasi ne mesi mo wani kama nok timna kwarma koro manyalo bet ni gima nti but aparo ni yudo mon mwakendo en tabu dwano nongi nere nyiri ng'eny ndiye kama nya chunge kama indi koro wago mbaka waneno nyiri ko kadha ang'wen abich kore ka dichwa chiel morang no kadhi dichwa bende kore ka bende kore ka oriwo biro hiro se kadha dichapa dicheri nyiri ng'eny. And then the danger koro nitiere ni we don't know who to have kanyo Nyasaye nyaka konye ji nikech joma chuso ne koro one even in more danger moloyo kinde macho nikech nyiri gi ng'eny kene mane mparo ni ber kata mi approach mna malongo samoro gik makoro iwacho gi ang'e ni ng'e nade piny omer koro joma dwa kendo kaka ni kore ka wakendo ni
to en ng'ama kichoko mondo mikare ochak bet nikech onge mama ne gi baba ne mama be min kitu ma min gi be wat ne makore yano jini makore wat mane machiegni te makore lokore kode pala wayo. Kevin an gima da konyi go wa yud thuolo wa yud Nyasaye. Kevin ki yudo Nyasaye miluongo ni Nyasaye original God to gigi yot nyim Nyasaye. Were gi Nyasaye ma yako bandika nitie moko dhi. Nyasaye biro konyi nyathini. Onge wach Kevin winjo puonj makare kik mondo mi bed gi luoro gima ne manyisi gi bed gi luoro isiwinjo wach jochiende go bende kaponi gi jochiende osebwoge koro ni mondo gimitim kaw namba Nerea ka ngotieko chenro tudri gi Nerea achiel kachiel mondo mi Nerea ochom gigi to yo kaino gore ga gi gigi enyi ni moko ero wach ni gintie kia kura na tiene gin yango Nerea munge kuma jochiende go konyise ga ni gintiere mondo odhaw kodgi many Nerea achiel kachiel mondo mi igone simo thage gi simo minyise ni in emidwaro kony chande to bro oro lamo from there on to nyaki ne change wadhi yweyo ka waduogo to wadhi nyime ko ndaka chana makodhoga onge wach mae daka chana. Machiegni ka kore kriuri kodwa sani endi en kinde go makare ma bende iparo na sama ne wane yue ndo Nerea juma manyien kapok oduoge daka chana to koro penji chakre ma KCPE gi KCSE ting wangi malo malo sokoi koro joma na wangi penyene koro wachak lamo negi nikech ingeni initimo CP hapa ni unutimo gik moko machon ka koro penji chakre national exams ma class 8 class 12 juma manyien omiyo en penji madwaro mondo mi kang yudo thuolo ti lam ne ji te madhi timo penji mano en kwayo mane oket kaendi e thuolo nendo wadhi nyime an Juma Okiri ka uyoma ko kwiri Juma Okiri uyoma ko kwiri ochake jada ochake anyuonde gi penji gi dod gi mera iwuod kuro mera an gi penjo kachi wuoi otucho sukari mar dagi malo to sukari ni bende koted chiemo to otucho sukari to koro sukari wacha kupeja penjo ni an Juma Okiri ka uyoma kokwiri an gi penjo chiwuoi otucho sukari mag dagi malo to sukari ni bende koted chiemo to iketo ne bende be nyalo hinye kose chiemo bikete sukari wodo yoma mae kotucho sukari ni otucho ne gidhao kose tuche nango kose opuko tuchi ne okilero wach maber lakini okapani na wach mamano bende wawacha daka chana kae nyaka kamano mondi we uru dhi malo kucha tucho sukari utedeu mondi we utucho sukari gi chumbi mantie oda ubeduru mondi we mode moluoro dege gigida we nyorie ma ida wen ngama koro en ngama duongen mamani giro do gimoro ire to ikwae to omi kwensomo mi no omi gwedhi Nerea an Belinda Kisumu mamwa en mama maduong tan gi mama na matin baba na notho to weyo kapok opogo dala jodongo nopogo dala to rangachi nopogne dhako matin rangachi ni sani dhako matin goye matafari dhako maduong onge rangachi mama na maduong mama na maduong dende dhi omiyo oluor koro konyauru ne mano donje tapi gina chaka soma ne kendo Nerea an Belinda Kisumu mama wa en mama maduong tan gi mama na matin baba notho to weyo kapok opogo dala
jodongo nopogo dala to rangach nopogo ne dhako matin. Rangach ni sani dhako matin goye matafari. Dhako maduong' makoro ma en min nyako maloso ni min Belinda onge rangach. Mama maduong' dende dhi omiyo oluor koro konyauru. Tiene owinjo ni dende dhi nikech nomayo rangach dhako matin mokawo rangach. Aparo ni mane gima temo wacho. Yeah. Akoro wuo mano mari. in ma kama ikia kopog rangach opog ne ng'ato kopog ne ng'ato image kia. Ing'e ni an nakia ni rangach ema nipogo mana lo. Komondi gima timre kaka ipogo ga rangach onge Belinda. Dholuo miketo kanyo no ken dholuo. Rangach ok nyal poge. Rangach en ga achiel e dala ni onge rangedi e dala achiel. Ndik piny Ni rangach en achiel e dala onge depo manigi rangae ariyo. Depo ne mna gi rangach gi rot. Koro rot en mana ma ji ronyo godo. To rangach makata ka ocho biro to koro donjo go e dala ka ng'ato en nadi? En achiel. But dala kada bed ni duong' machal nadi? Kada dadi jo bed ni dichu en akuku denya manene gi mon tanda woya. Rangach adi? achiel. Kedwaro bedo gi rangae ariyo to igone dhako machielo dala ne mopogore. Ibedo gi mier mopogore Bedo gi mier mopogore. Onge dala man bedo gi rangae ariyo. Ka koro wuon Belinda notho ka Belinda gere ne wuon gi poko opogo. Aparo ni gima Belinda ko wacho baba gi nowe ka poko opogo lo. Oketo rangach. Paro? Ne poko opogo lo. Wacho ni ya. Poko opogo dala. Baba na notho to weyo ka poko opogo dala. And that is why I want ni walok nego ni poko opogo lo. Akeka ka koro mandang no lokonye go nikech ka keto ni opogo lo to koro onge wach madikel kala chira ina. To donge lo mopogi to koro lo ni opogi te lo ni endi rangacho dhi kadhako matin. Enyo kuma koro gino koro kodonyi na godo. Kikara jodongo mani poko gionge maber rangach en achiel. Rangach en achiel. Komondi lo achiel ma ji odak ni ok nyal poge podi. Ka ji nie iye. Iwinjo. Wang'e ni dala en mar ng'ane. Lo mipogo en lo makoro ok oluor gi Gisingeng. Gichiel mar dala. Kich ka koro ipogo lo ni tene dala ka. Ipogo mondo gitim yang'o. Kich ok ginyal puro dala. O ginyal time gimoro amora. En dala ma ji odake, en depo, en pacho. Lo manipogo en lo mantiere oko. Omiyo wach ni we ang'iye gi koni ne rea. Ang'iye niya, dichuog ni notho to nowe kapok ochungo rangaje. Kapok ochungo rangach, to nyiso ni kanyo endo nyaka ne dichuo moro ma en yor minegi. Ma keto ne gi rangach. Kar wuonegi. Ok ne pogi. Marangach moketo ni endi dhako maduong' emigogoro e dala temi keto go ranga dala. Dhako matin onge gi chik moro amora mo play role mar rangach mar dala. Omiyo ka pod rangaje nitie ka dhako matin to gidak kod maduong' ni ka ema chiyo mamani. So iwacho ni ka rangach ni kor dhako matin tiende ni kane jaduong' ne ok oketo rangach to ng'ama ne biro keto rangach no winjo chor rangach mang'i od dhako maduong'. Rangach oketangi rangach ochikira gi od dhako maduong'. Iwinjo od mikae ema rangach chikre godo tir. Mine moko gini koro gena ka rangach gitiyo go mnadi achiel. Koro ng'ama joma ne timo pok mewacho no pogo mo rangach odhi ka mama matin ni ema nokoso ne mama maduong' ni nikech ne bende keto gi dhulu motir niya ne dhako maduong' ema rangache ema dala ne ochimre gi rangach tir. Dhako matin in yonge gi chik moro amora mutu yie rangach ma i dala ka. Iki dhako maduong' osebiro motimre nadi mutieko chike. Nere idin mikai. To kora penji. Idin mikai kata bed manone kia gi gimi bete kaka kiani. To rangach kane mbewa keto. Komondi oketo ka intie ochuni nyaki bedie ine chege maduong' mano to kero no ket kantie to na tie tar kuodi we mondo puonjo ga wacho gini wacho okilas daka chana puonji daka chana moriere tie. Dhako maduong' emego go dala, dhako maduong' bende miketo go ranga dala. Mago dholuo ariyo madongo. Nick. Koro karanga chintiere ka dhako matin. Nyiso ni macha ndala mopogore gi mar mamani. Gima koro nyalo timo kaendi, mamani endi odar ka. Odhi ogo dala ne. Ogo dala ne, oyudi yore moro ogone dala ne, okete rangae ma en owuon mamare. Okay, kanya winji penjo ma poda penji kuom dhako matin marangach ni kuome ni.
Ang'o momiyo dhako matin marangach ni kuome to en moketho chik, ok en mowinjo chik make? Dhako no koketho chik, dhako ket rangae kende. Koro gimomiyo gini koro timre, jogi pod oripe dala ka. Iyudo ka gin joma oripe dala ka, en gi dala achiel ni endi, gitiyo gi rangach achiel ni. Mano endo ketho dholuo, mano endo nyaka koro mama duong' bed mana gini chie. Chalo gima an koro adhi aninde od owadwa matin. Mano kore odo matin onge gi shida mamake, an ma shida ni kuoma. Iwinjo? Koro aparo ni gima timre kaendi, rangaji ni makoro kelo wach. Iwinjo, rangaji ni makoro miyo mama dende chire to dhi. Koro nyiso Belinda ni min gi odar chap mondo odhi oyawne rangae yo. Rangach machielo ogone dala, oketne rangach machielo, obed gi rangae mochombre go tir. Tae samugu kanyo gi madh manyasi, nitie manyasi joma dongo, nitie mong'e manyasi mag chira machal kamagi. Chira ka chira nigi manyasi ne. Maga ngini boji ni wadonje gi lemo. Anyisi chira ka chira nigi manyasi ne. Chira ka chira nigi manyasi ne, ma chira ni mako chira machako chamo mama ni sani. To mama ni boja kanisa dier. Belinda kwa chini mama kija kanisa mane, wacho mani rangaji gi. Koro lose rangaji mo wachi. Kwa chini uja kanisa mane. Koro samoro dia kanisa no samoro poko oyangore ne kara jo kanisa kwa nigi makama timore. Sama ji bro paro nigi ne timore, mama ni oseol, madende oseduono, makoro kata nkonye onge. Omiyo ana miya very quick solution to this Belinda. Manyuru kamoro ugoe mama ukiji babu ube no setho. Mama u dhiyo beligidala ni mkama yo mind chwa moro. Okomanyi dichuo yure nitiere. Manyi dichuo ngemang kelo gik moko mo yoko winyo moko pongo ne jigo wengi. Now, iwacho ni yure ni otere koso dhiyo gone marangach. Yure ni makoro kawe kaka chuore. Dhiyo gone dala kaka chuore. Madage odeka. Dokoro ni makoro keto mise madala no. Nike jogi be sameno chuore gi nothoni, samoro bende duodruok nika. Samoro dichuo mono chuo gwenyre ka ok dingi. Yudo ka chuo norenga gwenya moro dhi kadhako matin moro dhi kia koni, jogo biro riwre kendo chiemo gi nywandre to rangach pod gichiwo go mna achiel cha kende. Ok chuo. Nick, ang'o miyo mon chuo motero jok dwano odhi ka to dhi ka, to dichuo monyuomo mon to en achiel kendo oruwo gi te. Dichuo motimore ali mochuor mon. Donge wacho ka ni samoro rangani jogo kikore ng'ani dhi dhako matin to duogo dhako maduong' to oruwo gi. To dichuo monyuomo dhako to en gi mon kata par, to mon gi mage te kata oruwore onge chira. Do magi to monde, chira bedo ka ende magi to monde monyuomo. To motero ni donge be mago monde. Igena tero biro chopo chike. Mabe chike oko chopo maber to podala ni podo chako lunga. Kata en bawa hinyore. Kata bedo hinyore. Tero no ken gima yot. Mine ni wacho no endo. Mondi chod kola ka ng'ato nerea. En gima tek. Odoro chir maji. Kweni kola mochodi. Chodo kola. Wuko ne dhi chodo kondo chingane. Nerea gino ok yot. Mane gima jaluono kitu ni en gima oluor kenyene ni ng'ano osetho, koro osedhi, koro en kinde makoro iwacho nang'o, koro sani wado mondo wachodo konde. Leni ichodo usiano mane nitiere kinde gi chiege chande, oyudo ng'ama chielo. Oh, mane tiende? Mane tichodo konde. Nere abro puonji gigi nyaka karang'o. Kawuone mimi afwenye gini. In lucky, just pray to God and thank God. You are lucky you have your family intact. Mon machuo gi otho nerea. Ima minego kadhe mo. Chodo kola ni ne en chodo teko ma dichuo mothocha iwoyo oko to ma donjo manyien. Kode no nyiso ni maendi ne en mama makoro ogak. Pod en tie gi tipo ma jaode motho chande. Tipo ma jaode motho chande nyaka bi puodh kuome. Kose puodh kuome tipo ma jaode cha. Koro en free onyalo kawe gi ng'ama chielo. Koro ng'at ma chodo kode cha en ok obed kodi, en chodi achoda to wi. Mano be ok dholuo. Dholuo ma ching maber en ni jodongo ne wacho ni ng'ane ibro bedo gi yuri mang'ani. Moni bede kaka wuon odno. Manyiso ni in ibo chodo kola kanyo to in ibo bedo kaka koro wuon dalano. Piny masani tiji no ng'eni chodo kola no endo en chopo chik. Koro ji mang'eny hepo chopo chik dwaro kama yot ka ng'ose chod ne okola kore ka in koro biro yuko jamna. In jotero beto mana ne giriti gichalo guok mokie biero. Gin gisiko ka ng'iyo gazeti ging'eyo no obituaries ni ng'ano motho to wenga. Jater ka somo gazet somo mana karo obituaries kende.
ng'ane otho we chiege njo tiyo kama kama so kaja abenyi kwa somo to ng'amo tho ni okeo tero kanye adog mako application ne oro application entie to kitine mane wala nyaka maiti motho e TV ni gine no nyaka jo motho tide TV bebe to ne lolo ni ng'ane kare osengelo rengo jawde chewdo kore mondo mi kora riera kono tinde tero made simple nikech gima yudo kan tiere internet kuro chodo kola mane ntiende ne to en kama teki mogik esa madichuo sewe dhako nikech kanyo endo dhako be koko timo maber to nyithindi bende be winjo nik ok ane muwinjo winjo gik mane kwacho gijo daka chana dan biwa betu ko daka chana ka ngo midwa hepo wachini wachini okiyodi koro rangaje ni gima tang konjogi en mondo mama ni ndio gol ka ojo keta rangach machiel ko tugo to gini rangach tieko gaji bro tieke makare ga endi bed ni koro en kama moluoki apuonji nono kan ti jodongo moko mantiere area no bende bro puonji dholuo machien kaka mapuonji no to mama ni koro nyaka ka chwore no setho koro mondo kae mondo tere e yo mowinjore mondo bed ni koro en dhako man gi rangae manyithinde koro yudo mare binafsi nikech koro ko onge rangach ne rea ko bi kata nyom belenda manyare donjo gi kanye kadhi kata mana chamo chiemb mar kama rwake dalane utango donjo gi rangach mar mama matin cha to dhi ot maduong po yorni be udwa gajo ka kata mana or kado donjo ka be koro ngini koro ok nyal donjo do lo koyo komora or ka wuok mana gi chiera madalana ikoni koyo make ngugo koyo ni bro lowe ke ma ok en ranga mare modonjo goni otek koro iwinjo wachno mane kaka nitie jodongo manopogo dalagi dala ok pogi dala ok nyal pogo ne rea dala mdipo mose nenda kaka dala nicha ng'ato nyalo kuja ni biro pogo dala never niko na tongo ka en kar ng'ane hapana mana ka chieng' moro dong gunda maji no sia iye kore ka chieng' muri pure ipoge kechonge ng'ato ni iye to ok tim mano kwero misiro nika awinji maber kabisa mos na pasa nerea ana mako wood asembo nyagoko jasembo musore kendi koro ka an gi kwayo jo kama akwayo lamo makende an gi tabu ne ayudo nyako moro mamkamba ma abedo godo kaka girlfriend but gika makoro ayudo nyako moro manyalo kendo majaluo wadwa to asetemo sana kaka mwanaume to otama ayudo to giweya without any tangible reasons but giwachona ni pok akosonegi kendo gin bende oging'eyo gimarach to asefwenyo ni mkambani nyiera kendo penjo ni to dak aseyudo nyako moro madwaro no dipo ni mkambani otimona gimoro koso agombo ni mondo anyombi an Samson Ochieng ujakure akowacho nek konyo nyathino end of story anakonya nade makro mari nene gi nyama kamba motimo ga twe kenara koro nyama kamba ni hapa ni nyaka beni koro odhi thurgi modhi okudho ne buru moro matin koro en kata kwedo nyalumo dwa kendo to giwere awege omo giwere be onge anya ko chagone siboin ko daki kende midwaro to nyako ni ne giwere go pane giwere to dwa mondo kende jaluo ada dwa ni biya lemni otwe kenara brother koro biya lemni wachodo tonde magi be ile malema ina gibe podi ile malema to teko yath donge Yesu loe onde kate mu mani jujugi kunjo dagi dierwa miso no miwa teko e wigi moko winjo gi dagi nigi iroji wach mari dede nyime koro woda Ochieng bi manye Nyasaye ni mondi ne gik ma Nyasaye ni tim mkambani ora to koko mkambani apana okodware donge no kodware to koro kodware mkamba be nyisi kaka kedwara no dake yodi kore ma wacho ne teko mar yath mar mukamba teko mar Yesu loyo obi hochande gik mang'eny ke jok danga wuondi na uri ka juoga ok dhi nyalo ke juoga teko gi opogore dipoka mar mukamba chuchwa di piny koro bi ir Yesu mola juoke te to lo yedhe te Yesu Kristo ne umo gimoro amora ya wachone na mateke isero kama nade ama be kodi sara ni hero madwa chuocho gi pala be nitie mang'ewo jambasi nitie makoni akoro yude dhaki nyuom nitie in fact yo munyolo chobeli gitabu
asenyiso ga mine nyiri kani wadonge muya matin waonge ngwe waul waonge gi muya mag ududwa gi yedhe utwewa makoro wan nyimwa en mudho titi makomo wadhi ok wane to wan gi osondowa kama nango jale sandi to ber dongo koma e muche kumentie waonge muya modongo ne reati no koro ber mar neno mon gima koro onge tichoti tia oneno to yudo yes ema wacho ni mar dak go onyalo winjire go mondo mi odag go ne rea onge makosa to onge makosa be onge onyume chupa imenye koro inene gi kemba okay iwa e kemba tinene julumo ko nge kemba en kiyo majuoga ne tiyo godo kodwa ni mondo mi oyua tiponi punji dhuluo ora nikitini yawa tinye gimora mora aendelee en kiyo majuoga yuai mano kemba ndalo moko na dhi lamo kawach moro chanda to agoche njala moro kane nyisi mwatim nie mano wadwa yua e kemba to tie kemba no na akia kora punji dhuluo ne rea wacho ni atin lakini ajaluo kemba en sama ino kanto dhika juoga miolo ne gagi sini ayuanigo ayuanigo en ngane ayuanigo tiyuae nyisini bigi anda ne kiyudo ang'ula ne maiye mori bigo emodwa tuwe godo makoro kata poni en studio kaka nigi ni studio nindi to mutwe ma okubuge nyaka nkemba cha yuae makele to ngacho kudho buche tai kori kele ina pin maego maego koro gimenya ne yuayo ma joga ng'iyo yuae ng'ato no endo iluongo ni kemba gidhuluo tijomok ni luongo ndalo moko natemo mondo aluong TV naka nachako wach mar Abuog Rombe kalendo Dala FM radio Kisumu tindeno wach Abuog Rombe ndalo moko nachako mondo akel kemba mondo jowe luongo TV ni wang jowi kata wang liech ano mondo joti kode kaka kemba giminene gimoro picha mi yuae wayo guto aneno ka kwa tude gi kemba mbe chalo gi marajuoga omiye teko marajuoki mana wayo wachno to dholuo hi ka bero ni luongo TV ni kemba iwinjo nikech TV onge nyinge ma dholuo to mbofwa tango ni biro yuaye mbofwa koro chalo yeno chupa ka chupa ma ino ka ng'ato okaw to kete chupa ino koro kete chupa koro odino ni kanyo kaka na juoke keto ji chupa no chon ne onge chupni gi koro nitie gima iluongo ni mbofwa no ende ma ka juoga no sekawo ma koro odiye iye kanyo to koro kanyo endo koro lorni kwenye kose keti kanyo koro gimoro remo timuni koro remote control ni koro nikitemo ga mato igomna okuta ni ano keta me kemba ngane apera ngane oketa mbofwa kemba to meyo go mbofwa to en kamiketiji dhuluo adimba maching ni kare wadwa le mudwa rwake mbofwa en gima wakawe adake unyone nyana kanyo wan mwa control koro control magara ka gijo chine to sekete gi mbofwa koro gionge gi teko koro mna kaka lamo ne kakodhi Yesu mbofwa okay an lemna nikech akia gima dhi gi ngimana nikech tedo otama mano nyako an Dora Awiti nyakano Dora to jaigni adi nyathi Nyasaye Dora chmani mondi lemne kawe lamo gi idhi lam kech kono lamo mantie ka gi pek idhi lamo Dora tedo otame kora keno dhiga tedo to akene chwe mok nene akena ng'ama timre ne ka tedo okolero Dora nyakano okilero ni ang'o matimre e ngimani an Homa Bay to an gi pek chura asedak godo 20 years asenyuolo 2 boys and 3 girls koro dichuo gi min gi wachona ni onge gima asenyuolo kata sani ok ochul pesa ne nyithindo en gi nyarogenya ma ochul pesa ne nyithindo en gi nyarogenya ma chura kore chore mara beach dhako ni osewango nyaka dala tiki ni gi yier agoge bende otimo yier
Listen to this. Listen to this, Matek. Dichuo gi min gi wacho niya ni onge gima nyako ni osenyuolo. Ok ochul nyaka pesa ne nyithindogo. Sani koro dichuo ni nigi nyaro genya machuore ni dichuo makoro en go maradi 5. Dhako ni osewango nyaka dala nga ken dala nga tike ni gi yier ochwero go agoge bende oti yier ma dhako ma gath tike ni gi yier. Dichuo obola kendo owuok aweyo dala nyara nitiere form 2 to kata pesa ok ochul. Koro lamna Nyasaye mondo miya gima ayud tich pano miya ngima oyud tich mondo opuonji nyirigo ma ok odware dala kanyo endo mane atede. Nyinga ok adwa ni mondo ong'e. Ondiko gi ogadho wacho lakini pe kato gadhe ndiye moko makara koro ndiko to wiyukti ndike tar kuwe dak 20 years gi dichuo senyuolo ne wacho ni osenyuolo ne boys adi ariyo gi nyiri ariyo boys gi 3 girls nyiri koro kodware dala ka iwinjo aye bang'e min wuoyi mother in law oga ng'ap gi wuode maben sani koro pesa mar school be koro ok chul ne nyithindo gi tae dichuo ni gi dhako moro ma Nyaugenya ni makoro dhako ma description chal ma gima enje chien moro en gi tike dala be owango agoge be nitie yier agoge ndo koro mama noneno kure ma agoge dhako wadgi apenji nyar ku nyathurgi in agogo dhako wadu ni omiango ni neno nade kose weche gi be moko ndie makoro in na helu kata kamano waketa ni agoge nitie gi yier yani agoge en gi puoth koma kaka ngama de chwe kore puoth alot bom koro oko ni mondo mi olamne mondo rika konya yudo tich opon nyithinde ma nyiregi dichuo ja to sewegi e dala. It means ni mama nyakulano lamne mondo chwori oduogi eno dwa mano yud tich tiene en bende chunye osewuok dichuo to onge go mako nye kama yitike mako tikuti yier nyaka go koni kuru konyi okay yier matik ti ko mama dhako to mago to samoro gen biologically hormonal imbalance nyalo bedo ni ochui ngama nyako to in gi strong hormones mag ngama dichuo mago gik manitie donge ti nyiri mabende ochui to gichalo chuo dichuo mabende gin gath en dhako to en dichuo mabende nitie nyaka gi thundegi mago to samoro gen kasoro mag chwech owe kamano but koro timbe dhako ni mag wango dala gi mokoro oken kasoro mar chwech kawuono warado gi mon michieno magi mna nyikwa Jezebel yote ema timo wa kama joka Jezebel kawuono mon michieno te koro mama ndo mondo lamne oyo gi mang'eny ok dwaro ni mondo lamne an be ok adwa katuni weche mang'eny kata mwa wacho ko ok ane kadhi mori walamo ni alama kanyi kamo gike kodi mondo Nyasaye duogni gik midwaro nikech ondiki Nyasaye winjo Nyasaye mi gik moko duto ma chunyi dwaro. Men, let's be careful. Munu mwayudo inyalo gori moro makuri kendo kori gori anga mosetero chwe maram in be dek piny nyaka dhi maram nikech mani kite idhi banganywang idhi banganywang ma dichuo mar abich ang'wen ka ni kanyi gima notimore na ang'wen ka timore ni nyaka timore ni kechito kincho machalre ngama wekeno gimotamo wuyi wadu kikigori gi pagi kori dhiye mos mana puonji nono to mondo joma joka Jezebel gi kendo motamo chwa ahinya kikigorie watieko ka ndi sisi tulijenga na tuko tu kwero manono let the man build the house na mingi mana pani machacha ma last week idongi gine kacha chien message tulo rumo enjo ka bwana wachini mago gin kwero manono onge wach ka ng'ato mondo mi otim ngino wanyalo mna puonjo ng'ama dwa winjo jale tapano duoki chiki muma ne muma to wacho ni kwer onge apani mochande ne reo kinyal kawo mama ni ka baba unitiere mi dhi ger kama chielo chik mabro yie ni onge mano ke ni chiegi kodok kori oke ni yuri full stop
dholuo mane kitwa gitimo Mwachamila ni mtumwa kido gi omiyo oketo mochopo kumochopo ne radi bed jaluok lu kido mane waketo gi manera moga jwango keto gi kata in mama ni manyase mboja dino konyuli kata baba ni magerefa za gola dino konyuli kata kwaru dino kobeti kata kwaru dino kobeti nikech ne gelo chike gi omi beti. Let's have some respect to what is our culture and traditions. There is a reason mami ugintie okwache mano koro mono walemo, but our cultures must remain. I want to ask you what ye oh, sawe ya angiro penye penye ndano kada reko swageni mondo watieki koro tiek chenro mondo mi next week obro dhi mbele. An Bishop Nere Ambewa Nyasaye mondo gwedhu. Adwana goero kamano ne Peter Okoth soja mane dhod Dudi Kadel nyicha lor so chiko tieno tayudo kimiye mkate gi joma kati tadhi wuoyo kod nikech piny ochama kuma dwa dhi onge. Jaduong' ni norwaka maber mukuna na bede kom koro musa 10 to manyina ja piko motera dala na manindo. Nyasaye mondo gwedhi wuod Kobila ibedo kod chunyno. Adwaro mondo achaka mi jal miluongo ni wuod Nyapala malo dhe dongo. Nyasaye magwedho ji mondo gwedhi wachako rom kendo ka Nyasaye dwaro mondo warom kodi. Namba na 0720 40 39 13. Nyasaye gwedhi kikawo namba no e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Erokamano watieko chenro kawuono gi kwayo mar Hawi Maber ne jogo tema gin jopuonjre gi madhitimo penj mopogore opogore ma klas 8 gi jopuonjgi gi klas 12 to moloyo gi jopuonjgi ma bende osetayo gi e higni gi te ma bende oiko gi mondo mi gibed ni ginyo masene dhitimo penj. Wakwayo no Hawi Maber moloyo ahinya hapo Nyasaye med telo no e seche matimo mano no endo daher oro ote ma mongith moyiedhi ne skul mar Obola kotene kod japuonj Mr. Ogeda wuod Seme tich misetiyo e Obola boarding school en kama lich ahinya. Ang'eyo ni nyithindi dhi kadho maber, jopuonj te misebedo kitiyo godo gin jopuonj ma wonderful. May God bless your efforts so abundantly. Nyithindo mantie kanyo bende wakoyo negi some very flying success this time mar penj. Ana aonge gi wach mang'eny ahinya kawuono, walemuru ne kwe mar piny mangima nikech kweno en e ber budho.